joma onge discrimination be momiyo gisebedo gi non-ODM MP for the last 2 terms. So kuno waonge gi weche mang'eny. Kata mana governor wano ogomna koko kama Raila nitie, but ka wan kode dala to ng'ama ber wabeta beta to discuss issues mag development. Ato koro recruitment utime yo machalo nang'o? Yes, recruitment jowa mantie sub county timo recruitment through ward coordinators. Nitie sub county coordinators, ward coordinators. Gidhi mier, gidhi groups to giromo gi ji. Kendo wan gi other programs, maybe kawaduogo ka maybe dwe mar ang'wen, ok adwa wacho the programs mwatimo, but kwachopo ka dwe mar ang'wen abiro miyi practical programs mwatimo on the ground. So wan gi mwawacho en ni wadwaro ni mondo wabed gi an alternative voice niwach mane multi-party mane ji okelo. Kada kidhi central ka, Matiba no lose mwandune, jadini hotel gini no dhi niwach siasa, o lose health mare gi gike mang'eny, but okwane ka family ne nigi ownership ma thurwa nigo. An gi a very good example madwa nyisi gimomiyo nyaka wabed gi alternative party. Sani an jakom mar Kenya Institute of Mass Communication. To okanyal yie ni nyara kata wuoda kata watna dhi timo ohala gi that institute. Niwach obiro kelo gimiluongo ni conflict of interest, morals. So king'iyo kaka thurwa, and awacho ma gi muolo kabisa. King'iyo ni koro kaka Siaya, kata bed mana ni family gi jakom nitie josiasa ma popular, maybe wanyalo chiwo leeway ne ng'ata achiel. Kaka for example Adhiambo mosebedo nyaka deputy governor and be ochung Kisumu, okanya bedo gi problem ahinya ka wan gi at least one person from the family. Lakini a situation ma ward mar jakom ma Bondo chiwo wadgi malowe ema nomi ticket e MCA, kata obed popular to morality bro stop, inyalo kwero family ni because of picture ma ji neno gi the moral position, but chiwo wadgi malowe e MCA. Senator marwa en owadgi Oburu. Women rep Adhiambo siepna manyamera mano nyamin gi maod Oburu ni maodgi